condition maricho. Kopogore gi mano, komiti mar jolony e weche mag chike mawuok e pinje 7 mag Afrika ma Ugwe dhi nyime kawo pach jopiny e wi okenge madwarore e loso pend chike achiel mano mar riwruok mag pinje mag Afrika ma Ugwe. Ka giloso gi jopiny mag Garissa, jolony go sumo pach jopiny e wi weche mag ohala, arita kod poko mag mwandu e kinde mag pinje mag jokanyo. Moko kuom jopiny dwaro mondo tend riwruoge mag pinje Afrika ma Ugwe obed mabiro luorore e kind pinje ma jokanyo, bedo kod doho achiel kendo golo ohinga mathiro ohala e kind pinje mag Afrika ma Ugwe. Komiti no ma itayo kod ogai mar doho e piny Uganda, Benjamin Adoki, biro chwalo lipot ne pinje mag jokanyo mondo ogo mbulu mar paro makamano. Collect the views of the people of East Africa. In the now 7 countries, originally there were 6, and use those views as a basis for drafting the constitution. So we shall move pole, stage by stage, to reach the political union of East Africa, which means one country, one government, and one people. So it's a loose federation, and we're looking for what will be the areas of cooperation, and what will be the structure of government at the top, and what will be the conditions for joining the confederation, how will it be funded, and so forth. You find communities that are divided into different borders, which sometimes cannot access their own relatives.